Thieth nyakora mag joma dhie moko motendo kod wechego mag lupo. Kama ido kanyo ni jolupo e sub-county mar Achwonyo onyiso luoro kaluwore kod tho mag rech ngege matindo makoro medore mano e dho wedhe ariyo makono. Mano ka midhiero masani nyotimore nyoro kod kawuono machiegni kod Kindu Bay. Mano bende kanyo kod tho mano dho wath no Makagwa. Jodak makono lero ni nyogi chako chich bang' neno ka winy mathoth fuyore dho wath kata dho nam kamoko bende wuok mako rech ka giting'o ka giwuok e dhogi kaluwore kod jakom maka dho wedhe mano mar Achwonyo North Ibrahim Kasera. Rech osebedo ka tho e dho wedhe makono kochakore tich ang'wen mokalo. Jolupo go kwayo kar timo nonro e weche mag lupo mano mar Kemfrey mondo donjre wach makamano kendo yang gima diponi kelo tho makamagi. Odhot kendo otho mang'eny makata kikompe gi mar kecha to mang'eny ahinya. Omiyo wasebedo gi buok ahinya makata jolupo bende wuoro to bende igni mabiro gieki kaponi gino dhi kamaeri gin gibiro chomo kanye. To dho wedhe mosechakore mwanene mosemiwa report en Kagwa Seka to gi Kindu Beach. Dho wedhe ariyo gi moseyudo ka tabu ntiere. So kwang'e ni onyalo biro mako dho nembe gi duto te kata en ka kuonde kende momako but sechegi to report waseyudo kuond dho wedhe ariyo gi. Kwang'eyo ni rech ni ang'o manege kata ang'o momiyo timore kamae tiyudo ka nyaka joma ni kor gweng' kawe dhi kode mier. Koro kwang'eyo ni effect mane monyalo kelo.